wa Makisumu yena mondo miarwak daktari marwa Profesa Marwa makawuono obro nyiso ne nyinge nga en wuod kanye olony e thiedho tuoche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin machiegni Prof studio. Erokamano Madam Ruth Otieno kuom gwela mondo abia wuo kodu e program mar Ramogi TV penj laktar. An iluonga ni Ngire James Wilson Jaguga, an jasakwa Bondo. Atiyo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital to gi Uzima University Medical School. An atiegra korka tuoche mag mine, iluongo ni reproductive health or obstetrics and gynecology. Koro kawuono wabro twak e achiel kuom topics mang'eny ahinya korka nyuol, en remo machwer bang' miyo kosekonyre, korka pek ka remo nyalo ga wuok ka korka ich ochakre, waluongo ni miscarriage, nyaka chop karibu kata dweche 5-6 kanyo. Mano early pregnancy bleeding. Nitie late pregnancy bleeding, waluongo ni antepartum hemorrhage. En ochakre kar wige 28 kanyo nyaka chop kama koro inyuolo nyathi. Nitie remo machwer kisenyuolo nyathi ni en waluongo ni postpartum hemorrhage, PPH. Chwer mar remo korka mine kelo tho gi midhiero mang'eny e piny mangima. Kirango chwer mar remo en namba 1 makelo tho mar mine e piny mangima. Namba 2 en tuoche mag blood pressure sami pek, hypertensive disorders in pregnancy. Adhe namba 3 en sepsis kata infections. Koro topic ni kuom remo mane wawacho ni chwer ga ka bang' nyuol mine mang'eny tho, to e nyithindo kangima kinyuol kawaida mwaluongo ni normal delivery, SVD, spontaneous vertex vaginal delivery, onge nyuol mabedo ga motuo, dry delivery, nyaka remo wuogie to kik kadhi nus lita, milliliters up to 500. Kokadho kanyo tichako wacho ni I bleed a level ma postpartum hemorrhage kisenyuolo nyathi. Kinyuolo nyathi go operation mwaluongo ni cesarean section, remo monegi loose onego bed up to 1 liter. Machati ng'adi koda gi pala gini to ma physiological, ma normal. Kokadho kanyo wawuoyo about postpartum hemorrhage. To nitiere seche ma remo nyalo wuok ma ok ochopo kata kaka wawachogo, thin ni kanyo to pod okelo ni shida. Kuom ranyisi, idhi e nyuol ka rembi tin, in gi anemia, kati lose na 200 kata 300, to ubro na remo nyalo wuok wabed tame kaka postpartum hemorrhage. Situation ma umano nyuol to nyocha rembe tin. Postpartum hemorrhage ka nitie mwaluongo ni primary to nitie mwaluongo ni secondary. Mana ok yot loke dholuo nikech wan koda gi primary schools to gi secondary schools. Mapok awinjo ng'ama kone to secondary school waloko nang'o gi primary. Kata nursery ok loka gi dholuo. Primary postpartum hemorrhage en obiro within the first 24 hours from nyuolo nyathi. Primary. Secondary after 24 hours to
onyalo chakre modhi kata 6 weeks 12 weeks secondary. Koro mano e gima luongo ni postpartum hemorrhage mabiro bang' nyuolo nyathi. Manyalo kelo midhiero mang'eny ni mama. Mama nyalo kata tho. In fact, ng'eny gi walus. Pod en problem malich ahinya. En remo ma ng'ama miyo wito tok ka osenyuol. Iwacho kacha ni kaponi ng'ama miyo nyuol kawaida to nyalo wito nus lita, to kaponi onyuol kokalo e pala to nyalo dhi kata lita achiel. Ok ang'eyo kaka ng'ama miyo nyalo pimo ni koro ma ato nyaka bedi ni osekalo nus lita, nikech thothne ka miyo osekonyore to nitiere remo ma pod wuoga kuom ng'ama miyo. Koro ok ang'eyo kaka onyalo pimo ni ma ato dhi ahinya osekalo nus lita kata odhi lita achiel. Prof, kanyo nyalo lero no matin. Mama ok en dokta mare. Gigi duto timre e osiptal. Kolus gi ka onge e osiptal, onge kaka obiro pimo. Kech okia kata kiasi mar remo mane en go chon. To pod inyalo penja ni pads, chenjo pads adi go, nikech wang'e ni pad achiel nyalo ting'o mils adi. To seche moko sami bleed no, be in kata ikwano kata pads, onyalo wacho ni ng'eny. Kata pads no rumo mkora kao kata mna taulo. Ko onge osiptal. Lakini kaya ni osiptal ting'e ikwano, ndiye kaka wakwano. Muang'e ni ma okadho kiasi. Samo timo ne operation, bende wang'e kaka wakwano. Mane kati eni osiptal. Osiptal e mwakwane mano. Oko kuro, to seche ubiro kata kaya ni shock. Tiyuda ni kipime tiyuda ni ma is the possible cause. Onyuol sama kamato remo oendelea koridwaro mna ang'o momiyo remo chwer tere kaka dang' wakonye. Yeah. Kar shock kanyo ang' wadonje bang'e matin, Profesa. Kata kamano, daher mondo mi koro ilernwa ni to en ang'o manyalo kelo chwer mang'eny mar remo kuom ng'ama miyo tok osenyuol. Ipogonwa gi diriyo, primary kachiel kod secondary. Gik makelo gi gin gik machal, to ere kaka moro nyalo advance mowuok ka amodhi kamachielo? Primary postpartum hemorrhage. Ng'enyne ahinya mufuko otamre duogo kare. Odagi dok, Odagi dok. Nikech ka nyathi osenyuol, biro nego bende nyuol. To biro no kosenyuol, to mufuko dong' nono, to nego oduogi. Kawaida. Koro kuduogo kunjanano, to close blood vessels, to koro remo ok wuok mang'eny. Kawaida. Koro ka placenta biero, seche moko tamre wuok. Obudho. Nikech nitie molungo ni physiological delivery ma inyalo riti chon yandi rito kata up to 30 minutes. Nuwuok uka kende. Igin. To wabro chopo kama kako negi geng, lakini sani oko negi riti, tinyalo yudo ka kata action mika waraka no, yudo ka biero ok wuogi. Waluongo ni retained placenta. Koro ka en retained, to nyaki dwar gimomiyo, to nyaki dwar kaka igole. Ka ok nyal gole e delivery room, to chuno ni dhi gole e theater. Seche moko, nitie causes momiyo placenta nyalo tamre wuok. Awachno otamre wuok nikech seche moko dag lach nyalo bedo kata nopong' gi lach. Nyalo miyo biero kuogi? Sami deliver woman, nyaki make sure ni lach iywayo kata catheter. Igolo, mondo dag lach odong' nono. Odong' nono. Nikech full bladder no, obiro to odogo yudo kodino ne. Nikech gigo gichiegni.
Koro seche moko iya mano kata labor, woman manie labor inyalo yudo ka full bladder ema kelo obstructed labor. To ka ok ing'eyo, nikech ng'ama ong'eyo to obiro to cheko to ofwenyo to kigolo agola lachni to wich nyathi osewuok. Yeah. Mano nyalo mono placenta wuok. Placenta nyalo tamre wuok kendo kano donjo e walls mag mfuko momoko. Omoko ta. Seche moko donjo gine modhi nyaka oko. Mano onge kaka digol gi lweti. Ka en mane nie iye minyalo gine ma ok omakre ma gina to itimo manual removal gi lweti tigolo. And then nitie yien michiwo to uterus chako contract. Another cause nyalo bedo ni nitie pieces mag placenta. Placenta ok owuok te. Dongo wuok to gole to nene biero se wuok. To kare biero no nitie pieces modong. Kaka nene ochalo ga discuss chande to gigino. Moko yiecho dong kucha. Uterus ok contract, remo chwer. Seche moko nyalo bedo ni en ich mosega ting'o nyithindo mang'eny. Senyuolo kata nyithindo nyoda bich kadhi nyime moko 8 9. Mfuko noseregea. Placenta wuok incomplete. Gi membranes nete. Lakini mfuko cha oweth. Ma mfuko mbekniga. Nyithindo minyuolo gi donge oyawre ga to dogo gine tichaki mako ich kendo to kaka imedo mako gino te kaka mfuko bende regea. Or en mfuko manoting'o nyithindo mang'eny. Twins, triplets kadhi nyime. Mfuko nene over distend. Koro bang' nyuol molo twins iyudo ka nitie postpartum hemorrhage. Kuko regea. Ka ok ubedo careful mukaw action. Or seche moko nyathi maduong'. Big baby syndrome, macrosomia. Ich noting'o nyathi maduong'. Nyathi maduong' wachako kilo 4 kadhi nyime, moko ting'o kata kilo 5. Aseneno kata kilo 6.5 monyuol. Mama no kane dhi ga clinic ting'e ni en gi big baby. Tibed very careful. Ibed ready sama onyuol. Not only uterus nyalo tamre dok, to kata mana yiech. Onyalo yiech kuonde mang'eny. Manyalo kelo postpartum hemorrhage. Uterus pod nyalo kelo shida kane in pek to ne in koda gi pi mang'eny. Mwaluongo di polyhydramnios. O distend. Nyathi achiel tu lakini pi. En tuo pi mang'eny e mfuko. Kelo kata abnormalities. Koro ka uterus mano be kelo ne over distension. Ma bang' nyuol ok oduog kawaida. To ka ok oduog kawaida, nikech ng'eny nyathi ni e iye kucha to en nyocha en gi remo en attached gi blood vessels. Sama placenta owuok no ing'e ni owe kidonda kama duong'. Monego bed ni uterus contract to duogo gine. Onge stitches miketo kuro. Ni wana dwa penjo ni to. Idwa penjo. Stitches mikete iye kuro onge. Onge. Nyaka odoga kien. Nyaka odoga kien. To seche moko nyaka bi kony mondo odogi. Daktari. Seche moko postpartum hemorrhage makelo gi uterus ma ok gineno nyalo biro ka nin kata gi labor ma obstructed. Labor moyware ma ing'e ni uterus onyowni mool. Koro kata kinyuol kata ka noyang'i to ibiro yudo ni ka ok ikawo precautions to ok oduogi e wang'e. Or seche moko inyalo bedo gi hemorrhage nikech labor odhi haraka. 1.5 to 3 hours. Mucho chaki to kar mondo kawe kata 15, 20, 18, 14 hours, 8 hours. 1.5 to 3 hours. Ochaki to biro mang'eny mipopo nyathi osepusre. Ng'wech. Tena nyathi ma normal weight 3.5, 8 kata mana 4.
labor no biro gi force maluongo ni precipitate labor. Oyecho cervix, to oyecho your vagina nyaka walls, nyaka perineum, nyaka owuok gi mbio. So another cause oyuayo matek. Iyudo ni nyathi wuok to biro bende wuok, seche moko iyudo kata ni uterus bende obedo gi inverted. Odwa lokore. Olokre. Wamake kanyo prof, waduogo bang' thuolo machuok mokalo nyakwara Ramogi Ajwang', wang'iyo remo mawuok mang'eny to ka ng'ama miyo osekonyore. Iwinjo gik manyalo kele, nyathi ka duong' saidi, isebedo kinyuola, samoro isenyuolo nyodo 6 7 kadhi nyime, samoro bende iting'o nyathi maduong' kod weche makamago. To seche ma ng'ama miyo dhi konyore, en ang'o gini monego bed nong'iyo kata red flags? Mano wakawo tok wasika oyueyo miyo kik idhi mabor, kik isudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Royal Mabati Factory Limited. Yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar $405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar $482 mita ka mita. To kod Roman tile e nengo mar $517 kende. Bed mus wakel ni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochnoa e namba ma en 0722 638 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Weche okethre office ka. Agency police officer trying to assault a senior citizen. Police gi kar mondo gi mak table maringo gi PSG. Kitem ni office ka. Nimechukuliwa na polisi. Ilokori bawach. No gin be ibaga wach. Ange un jenzi usiko banane timu wa babas. Mingi aromo bedo nyakwari. I am a married man and I am a husband to Enure caretaker. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar yuto mare. Chieng' tich adek kati adek Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen Ramogi Ajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Ramogi Ajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Tunaingia Kisumu Dala Saturday 2nd August 2025. Mali safi, bei ya jioni on smartphones plus much more. M-Pesa Sokoni Festival. Mali safi, bei ya jioni. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Profesa Kamane wamake godo ne en kama uterus obedo inverted kata olokore. Kanye mwachak godo ka wadhi nyime. Mane muoch mobiro gi speed. Ma ok orito. Modhi adhia thuru. Okelo tears
onyalo kelo kata uterus manyalo lokore upside down. Remo nyalo chwer mapok ni neno. Nyalo kata gine tho. So precipitate labor mabiro haraka no obe ok ober. Mondo wacho ni onyuol piyo piyo. Kunyuol piyo piyo to bede kata seche 8 kanyo, 6-8 mano piyo piyo. To mae ni to kine ka inyuol tibe ok ingima. Inyuol tibe ok ingima. Koro mano nyalo kelo ni tears e birth canal kochakre uterus nyaka outside. Koro nitie other causes mag tears, trauma manyalo bedo, for example, inyuola kawaida, uterus bende mana kawaida, to ipas uka iyiech. Seche moko kaka ne delivery ok obedo conducted maber, nikech ing'eni i conduct deliver maber, masama nyathi wuok to i support koda. Kik owuoga. Yani igaye kowuok. Ibembere sae. Koro ing'eni onyalo wuok mokos yiech. Yiech gema seche moko kelo kata fistula. Mobende wasewuoyecha. Koro ibro yudo ni outside skin ka perineum oyiech. Vaginal walls bendo yiech. Cervix bendo yiech. Koro after every delivery nyaka inspect magi. Koro ing'eni seche moko kiss ibro yudo ni nyathi onyuol, placenta owuok, tears ka chwer. To nitie chwer be manormal. Koro mago nyaka inspect mitwang' miremo chung'. Another cause manyalo kendo gina retained pieces of magine benda wacho kanyo, nitie seche moko joma ni kata bleeding disorders. To mano to just 1%. Ma wacho mar uterus ma ok contracture in 70%. Retained gine trauma mawuok tears mawuok mama nyuolgi about 20. Gi tissues madongi about 20. Lakini ka in gi bleeding disorders, remo ok clot maber, mano be nyalo kelo chwer. But that is just about 1%. Asilimia achiel, 1%. Kwa atamalo achiel. Atamalo achiel, yeah. Otin bende nyalo bede. To makomo na inya, mwal koni uterus atony. To gi causes masewacho. Kelo problems kabisa. Yeah. Red flags, Prof. Gik ma ng'ama miyo ntiere godo manyalo miyo obed kod chandruogni ma owuoye. Mar remo machwer mang'eny, to ka ng'ama miyo senyuolo. Onyalo bedo primary, onyalo bedo secondary. Ka en miyo tipek, to nyathi maduong' mokadho hila 4 kadhi nyime, in gi risk. Ka in gi miyo, to in gi iting'o nyithindo mang'eny, 2 kadhi nyime, ng'eny gi gin ga mapacha, twins. In gi risk. Kech mago be over distant. Ka en mamiyo ma ipek to pi bende ng'eny e od nyathi ka, mwaluongo ni polyhydramnios, over distension mar mfuko. In gi risk. Maka no se timni kata ultrasound mo yudi ni pi ng'eny. Ting'eng'a ni bang' nyuol, in gi that risk. Ka in gi mama manosega bedo gi PPH, nitie tendency mondo rika. An nyathina makama na chwer remo mbothatho. No meda remo kata pint 2-3 nini. Na bedo kod unconscious. Bang' nyuol. History makamano kibedo go en risk. Ka in mama manene osega bedo gi tears manobedo repaired, kata cervix, kata vaginal tears, kata perineal tears, tiende ni kuro mbelni nitiere kuonde manose chango, moko ne tears madongo kabisa. Koro ing'eni notwang'gi. Koro ka notwang'gi, ting'eni ok gichango, lakini giwe adhola. Koso mbala. Giwe mbala. To mbala no ing'eni yiech ne yot. Oh, mbala yiech ne yot ga. Yes. Okay, normal tissue kaka pile. Samidwa ni nyuol to ne in gi cervical tear manene rach kabisa, kata perineal, kata na vaginal tear. Sama nyathi biro cha, mondo omed yiech saidi. Na yiech
minotwang'a in miyo manosetimne cesarean section in gi ska achiel kata ariyo kata nomata seche ma idhi konyri embala ma wacho cha pod mondo oyiechi kata ka ok oyiech to bio tamre duogo kaka idwaro bang' nyuol in gi risk no. Basically mago are the risk factors. Moko ka chronic infection mar uterus bende nyalo bedo mwaluongo ni endometritis inner lining no bende kosebedo gi infection mosedhi ng'eny ubende kata kochango gaten gi ok en strong mano bende nyalo mondo uterus mondo kik duog kawaida. Pimna prof seche ma ng'ama miyo nyuol wantiere kod kidienje mopogore opogore mag mine. Wantiere kod mine ma pod tindo higni 20, wantiere kod mine ma diere higni 30, wantiere kod mine mantiere kod higni 40 plus ma bende pod nyuol e kind grube 4 mag mine gi. Joma gi mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chwer kata remo mang'eny mawuok tok konyruok koso weche mag age higni mag ng'ama miyo ok ntiere kaka irigo ok nyal miyo ng'ama miyo bed at risk. Age to lure gi jok ma dongo age factor ka to kine ka age no bende mna kinyuol ga inyalo yudo mama ma pok onyuol kata nonyuol dichiel to sekawo 20 years pok omako age kendo to pod ochalo mna middle aged woman 40 something onge risk no to nyalo bedo na hormonal risk komako age ka koro en elderly kalure gi hormonal imbalances mabedo ka koro hike oseniang komako age at that age koro actually a woman mosechopo 35 kadhi nyime mwaluongo ga ni elderly primary gravida or a woman momako age for the first time en mana gi risk korka complications mag labor. Okay. To korka rupture ka to obedo mostly associated with the number mise nyuolo mise ting'o e ino kisega ting'o achiel kende to risk onge go malich unless nitie other causes kaka ma wacho ka. Pimna gimuluongo ni golden hour prof. Golden hour it seems to be a new term to me or a recent term and I don't think what I know, okay, the golden hour kanyathi onyuol, you want to have skin to skin touch, bonding with the mother and even the relatives. As far as I'm concerned, nyathi konyuole to mama bende conscious, normal delivery. What do I mean? Within 30 minutes to 1 hour, he say, miyo mama nyathi. Ukete thuno, tuko kode, ohage, nini, omiye warmth. Bonding. Mano is encouraged. Kabisa. Tukoro golden hour mar celebration, makati dwaro family members. To samimi yo mama nyathi konyuol to ko timne cesarean section pod eniere under anesthesia within this 1 hour and sometimes they say up to 2 bonding michiwo gi nyathi nagi mother and then septucanity delivery complications this golden hour if the purpose en manani bonding skin to skin touch with the mother to I do not agree because what we call golden hour really is that first 1 and sometimes 2 hours after delivery. Even the placenta is out that you need to monitor. You monitor the woman so closely. Nikech podremo nyalo chwer. Can you put in delicate? Delicate. And well, we're in 4th stage of labor. 4th stage of labor. Mon mangeny tho. In that so-called golden hour. For us, it is not a celebration hour. Golden, and then katajok ma practice. Koro cannot even cesarean section. Within an hour, say bond ginyati. Podi. Podi.
Kata ka eno timne kata general anesthesia. Eni rem nini. Ubro recover after several hours. Kuro golden hour. Ka purpose mare en a skin to skin contact. Gi mother. And which relatives now do you want even in labor ward? The father. The father, you need the father there, but the child put in delicate. Infection prevention and control is also, we have to monitor. Nyathi monyuol okwadwar ji mang'eny ma outside. Mabedogo. Mother, father, maybe. So to me, golden hour no. Skin to skin contact and bonding, fine. With the mother, kind okay. But to me, the golden hour is to prevent PPH. By monitoring. Idwa ni neni mother ni remo medre kachwer o chako bedo weak ineno ka yula wang giridwa biro ne pulse ne dhi malo mano kaka remo gwecho kaka remo gwecho te kaka dundo ne be gwecho blood pressure ne di chien nikech gigo in go ready mon mang'eny mwase lose in this 1 to 2 hours after delivery. Magik moko are just called okay. PPH. Asene no mang'eny. Onindo kanyo, nyathi be nie bathe, no gina idhi yudo ko otanda upong. Ibedo mna alerted ni remo mol. The cleaner kadho to neno ka chal gi maora moro mar remo mol e bwo otanda. Kama jatuo ninde koro yweyo no osenyuol. Then the nursing staff monego bed ni monitor these 1 to 2 hours. Gibende gin busy doing something else or gi pay attention. Seche moko wan bende iyudo ka wabedo overwhelmed and also I don't know negligence or what. Koro dhako ni tha otandaka. We call it 4th stage of labor. First 1 to 2 hours. Bang nyuol. Magik moko tayar okay. Placenta jigirika no sewuok. Mama krachwer ga otandaka. Nyathito ni kanyo is okay. Osko maber. A pool of blood, molie dier ot. Seche moko yudo kana osenindo forever. Ka oki kuwe kujwange. To me that is and I don't know whether golden in the sense it is life saving. And life saving. To kain golden ni dhi hag nyathi ni skin to skin. Then let kata ka wazunge tiyo kode. To wan wawere kode. Wabede beda jorotengi. Yeah, wabede beda jorotengi. Penj laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu chenro mantiere kod puonj mang'eny mokalo iwinjo weche go seche mamiyo sekonyore mabiero sewuok seche makoro iparo ni gik moko beno kanyo e kama koro nego beni ng'iye mamani maber mokalo mondo mi wageng' remo manyalo bedo ni chwer mang'eny manyalo miyo ni owit ngimane wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. Wewe museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1.
811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Tichabit ka tichabit kocha kure sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa maglu rumba luo benga kache kura jawa maliet Kuwo ke ondamo 107.1 FM kar chunje luo Kapela na koni ni wang ne kawada kocha Nyaka wang joy mari Ramogi TV Lungani ya boy handsome mandawea roji bed and breakfast Lungani DJ Kolokol instrumental Toko Dan Solomon Tito Kafaya gudi Kawa wachoni Ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka Kama Sifuna ameongea ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako. Ndio ni maofisi ya chama. Raila Odinga odokne jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna e weche manyocho wacho e wi tudruok mar ODM kod sirikal. We have not been able to reach the 22,244 per student because of financial limitations. If you see the wastage in government, the money they waste per day can fund the entire education. Migao mar somo koro kweni onge lokruok moketie chik e wi omenda monego orne nyathi ka nyathi ne siro somb sekondar ka jokanyo wuok tung' mosuo kod ng'eto mar omenda makamano. En design manyasani mogol gi sirikal mamalo Department of Sports kendo en design magisetiyo godo kuonde mamoko. Dhano 10,000 mobedo kendo neno tuke. Gikone do ticho chakore mar gera lap tuke ma Migori makoro kelo geno maduong' ne jokanye sekta mar tuke e alwora ma Nyanza. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu wantiere kod Profesa Jaguga e studio wa Makisumu wang'iyo chwera mar remo kuom ng'ama miyo moa konyore kata mosenyuol ne opogo noge kidenje ariyo primary kachiel kod secondary. Prof daher mondo mikori wuothe kod okang' ma gigo minyalo tim kod jogo makonyo ng'ama miyo nyuol kata konyore seche ma ng'ama miyo konyore ni mondo mi wageng' chwer mang'eny mar remo to kosekonyore. Kiseneno ka remo chwer mang'eny dwar gimomiyo. The first thing kuma wayudo ni kos ng'enyecha rangare mfuko kaka cham. To kata kapok itimo mano nitie gimo wacho waluongo ni active management of third stage of labor. Okiriti mondo biro wuogi voluntarily. Yani nyathi onyuola ni tise ng'ado pel, separate to nyathi, iketo nyathi kucha, to koro watimo ni actively, idwa ni placenta wuogi. Ichoe sindan, nitie yien ma konyo korka uterus mondo contract. Oxytocin. Sindano ichoyo e thuolo machal nade, seche mamiyo osekonyore ni tip. Ma nyathi osewuok ni. Tichoe. Ichoe sindano, timako mfuko gi lweti. Massage gently. Nikech mismanagement kifinya ahinya bendi kelo problem. Kod mosewuok ni. Yani lweti achiel mako uterus. Ipalpate mos, massage mos. Gently. To mabende okiyua. I-control. Mwaluongo ni controlled cold traction. Kipul kama tiketo shida. Inyalo meko hemorrhage be. In fact, golden hour chatako ni according to me onge role in preventing PPH. Yeah. Koro sami i-massage uterus no, tichoe yen ma contract uterus, to pel ni bendi igine mos, iketo lweti mos. Do bendi ochal gi picha moneno ka ni prof. This is different.
this is different. I think maito ogine mato control contraction. Mato o try by manually mondo o make the uterus or contract. Mata pani ponitie oyudo kanitiere relaxation mar uterus. Koro mato odwaro ni mondo otimne massage. Koro so lwete yeku. To ngingeni placenta osewuok. Yeah. Placenta no sewuok makoro oken ma kamana ni ma abende nyalo konyo mondo mi ma be konyo. Action ne bende konyo. Yeah. Itimo massage mano gino sewuok to yudo ka uterus is relaxed. Gine. Yen ka bi chiwo. Yeah. Koro ma inyalo timo by manually. Moro donjo through the private parts, moro to ni oko. Mondi finya uterus, mondi mie okunjre. Koro mano watimo actively no. Then onegi check ni kanitie tears mago be ituang'o. Tear mani perineal loco, tear mani vaginal walls, tear mani cervix. To kiko forget ni kata uterus nyalo bedo gi tear. Especially kama no setime cesarean section to this woman non-dual vaginal birth after cesarean section. Nyaki inspect me yuli ke seche moko yudo ka nitie hole moro kama no se yangecha. Man kanendo nyuol to nende odwa were. To mano nyalo kosre. Koro mano kiyudo to koro en ng'ama koritero kende pala mondo twang' kanyo. Mago action mi nyalo timo. And then gine kodhi ahinya to nyalo mede remo, nitie IV fluids minyalo miye alongside yien mabende meko uterus to contract. Seche moko waketo gi drip gi yien makoro ton mos mondo okony uterus mondo o contract. Kochopo kama otamre ich mitwango kati nyalo twang' to ka uterus otamre atama kabisa to koro en ng'ama itere thiata. Yeah. Itere thiata. Ka placenta botamre wuok kabisa itere thiata. Nyalo ka placenta tamre wuok to koro chuno ni kata uterus igolo gi placenta komoke. Nyalo chopo kama koro igolo nyaka uterus. Yeah. Sani koro en ngima to gi ko. Nikech placenta omoke uterus, remo chwer, nyathi osenyuol, mama dhi tho. Koro kara igolo uterus to dong' okwo. Ok en wach mayot kata matin. Professor Daher mondo mi koro wang'e ni kapo nono ni ng'ama miyo ne nitiere kod postpartum hemorrhage kata remo mochwer mang'eny die seche ma osekonyore mo survive mo wuok kanyo ma diero tim gik moko ma ipimonwa gi duto te. En ang'o ma timore seche ma koro o recover, a recovery process. To ere kaka ng'ama miyo nego beni koro bedo kata family support? Recovery process lure gi severity. Ka nende remo chwer mang'eny ahinya kata kimede recovery bro dhi mos mondo remo duogi. Ka en kama noyiech mano twang' bro recover mos. Ka notere theater kata motimne major operation mar kata golo uterus obro recover mos. En gi risk mar infections mwaluongo ni postpartum puerperal sepsis, infection bang timone surgery. Onyalo kata developmental problems mwaluongo ni puerperal psychosis, puerperal blues, wiye nyalo lokore matin. Samo recover no infections mang'eny ahinya nyalo betie. Of course paro bende mang'eny kako recover. Koro pod odwa norange pole. Ipenja kor kare mo machwer ga bang' nyuol. Ete en normal waluongo ni lokia. Ma placenta kosewuok to koro inside mar mfuko ka koro gi shed. To remo chwera na matin initially okwar. Hayo bedo marabuor. Hayo dogo bedo marachar ma after a week 10 days. Yeah. To orumo. Ma gima ipuonjo waka ae kidieny makoro wadhi godo ni en seche makata ng'ama miyo ose survive postpartum hemorrhage to nyaka pod obed monitored, nyaka pod ng'iye machiegni. Nikech ne wawacho godo nitie secondary postpartum
en onyalo dhi up to 6-12 weeks bang' nyuol. Yeah. Pimno ni 6 to 12 weeks ni en pod remo machwera chwera ma yani onyalo apia. Onyalo apia. Ok no continue. No, onge woman manyalo wuok e hospital gi postpartum hemorrhage. En mana ni oserumo. To secondary ni biro bang'e. Yani 24 hours mar primary cha no oserumo. To mae ni pod inyalo yudo ni after a week obiro. After 6 weeks obiro. Up to even 12 weeks pod onyalo biro. Koro nyaka ibed careful. Na woman kose nyuol pod en gi risk o postpartum hemorrhage kano osebedo kata discharged. Omiyo discharge inyalo discharge to wadwa no duogi e clinic kendo inyalo miye to come back after 1 to 2 weeks. Yeah. And then imiye koda instructions mondo keep monitoring. The normal bleeding mawuok gacha onego rum within a given period. Ko endelea obed cautious. Ko increase obed cautious. Koneno infection makata discharge wuok gi bad harufu or even pus or whatever or pieces, tissues manodong oneno kadwa wuok or report. Yeah. Makele penjo prof ni seche manga mamiyo pek samoro en ga kod tuo mar sukari, samoro bende osentingo kata osenyuolo nyithindo mang'eny kaka ni pimono wacha, onego bed nitiere information manyako mi daktari ne seche ma osemako ich mondo mi daktari ne obed gi ikruok makende ni kotenre kod jatuo na ni osebedo gi magi entiere kod thuolo mamalo mar bedo tiere information makikilingo kaka miyo mapek ma samoro oseng'eyo risk ma intiere godo. Daktari penjoga. To nitie jotuo ma bende very knowledgeable. Gibende ginyisi. Daktari onego penji kata gima ok ipar nikech jomoko ok ong'eyo ni mano shida. Koro it is upon daktari. Omiyo koro history taking en gima very very important. To jotuo moko iyudo ka gimi information kata maneri kidwa weyo. I get that a lot. Iyudo jotuo ma knowledgeable. When daktari an koda gi this. Nikech ji somo ji neno, ji watch your program penj laktar. Koro mano be miyo gi knowledge which is very very important. Koro kata ka ok ipenje moro to kun daktari risk moro be an go ka wawachni. Yeah. Seche ma wantiere ni ji mang'eny nyalo bedo ni neno chenro ni mana kaka iwachono, samoro nitiere miyo moro mapek kata nitiere family moro mantiere kod miyo mapek. Ote mane madimigi mondo mi kik wigi wil godo kotenre kod chwer kata postpartum hemorrhage tok ka ng'ama miyo osenyuolo. Nyalo bedo primary kata nyalo bedo secondary. Points adek ma wiwa kik wil godo. Kisenyuol. Nyathi nyuolo maber. Biro bendo wuok. Remo mora mora mineno kadwa bedo mang'eny malo kawaida kata ka iwinjo ka seche moko en kawaida tineno ka remo mochwerno miyo kelo ni olo. Miyo wi rundre. Mano kikikaw mayot. Kikiwe kata notin. Nikech wacho ni seche moko inyuol tikia ni en gi remo kiasi gani. Koro kata mawuok wawe ni normal ni physiological ni nyalo miyi masira. Chwer momedre, olo, wich marundre, ka nitie kamoro manotwang', mano yiech to notwang'. Seche moko iyudo kaka usi werega. Mwaluongo ni broken episiotomy after tears, even after normal miyang'o cha. Mago nyaka ibed go cautious. Kano osetim ni operation tineno ka usi nikech jotuo nego girango ga aneno ka gin kin. Kamano yang'no. Ochango nade. Usi oko gine oko wachana. Rem moro onge, kuot moro onge, kech inyalo yudo ka nitie seche moko ma kara nitie blood vessels moko ma ok notwang' otud maber. Koro yudo ka gichwer under the skin to kanyo kuot. Koro loso gima luongo ni hematoma. Kik ignore. And then bang nyuol. Celebration. So now you go kata en true or not.
ni sama mama wanyuol koro iyengo ne tiloso pati tapa ni ng'e timbe joluo kodhi golo kia ang'ono ni koro ni celebration never we allow women after giseyudo the first period everything is normal then ginyalo resume relationship with their husbands yeah. Erokamano nya profesa. Adwoko erokamano mathoth miwa puonj makende ma ok ang'eyo ni kane ng'ato koneno chenro ni to dhi do puonj aina no kanye. Wadwoko erokamano makende. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi kata dwa ni mondo mi oyudi imed puonje imed konye inyalo yudi kanye kod namba mar simu. Ani yuda Jaramogi Kisumu Uzima University and clinic Mega City Mall Kisumu bende. Yes. Number 90725 335540. Yes. Inyalo noyonwa namba? 0725 335540. Yeah. Erokamano nya profesa, wadwoko erokamano makende kuom miwa puonj kachiel kod yawo pachwa malach kotenore kod weche mag postpartum hemorrhage. Wageno ni odiochieng' machielo kwa luongi tibo biro kende penj laktar. Welcome. Erokamano ahinya. Ne Profesa Marwa omiwa puonj makende erokamano mathoth ne jowa majogo picha wantiere kod gi studio ka erokamano mang'eny ne director na kachiel kod producer na erokamano mathoth ne in jahera mar chenro ni kiko beda mbaka to mine mapeka nyaka bed motanga nyaka wang'i ni to seche mokonyore ni ochal nade to ken mana sechego nyaka jumbe kata pagario kaka ne profesa wacho ani longani Ruth Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo ka bokelo ni chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu oriti masane. Ikeloni kod kar chiwo thieth mar Fertility Point. Fertility Point e kar thieth minyalo geno kuome e Kenya mangima ne joma chuo kod mine mane gi midhiero mayudo nyathi. Ni mathoth inyalo yo tole mar 0792 111 222 kata limo kawuono.